Jagoro mongirore e migao mar arita kwe Dr. Raymond Omollo yango ni jatend piny Kenya William Ruto biro telo e chenro mar ketho gige lweny ma ok opuodhi mantiere sekta mar arita kata ma sekta mar arita oseyudo e lwedo ma ok mag sirikal. Magi oyango bang' yawo ayanga romo mokelo kanyakla jokanyo mag pinje 15 matimo romo Kenya ka ewi chala mar bunde kod gige lweny mager manie lwet oganda ataro mar chik kendo rocho weche arita. Omollo olero ni Kenya kod pinje mamoko tiyo kanyakla mar neno ni pinje manie alwora mar nam lolwe ni kod kwe kendo tudruok makare. Romo mobagi e bwo riwruok mar Reksa. Omollo olero ni aput mar jogoro mongirore mawuok e pinjego ogudo wigi kanyakla mar neno ni omed lodho oko gige lweny manie lwedo maricho. So we have a series of meetings that have begun this morning. The government experts from the member states have been discussing a number of issues and following up on several resolutions from the previous engagements with the purpose of then leading to the technical advisory committee, which will be on Wednesday, and finally the Council of Ministers meeting, which will happen on Friday. Throughout the week, as I've mentioned, the region still continues to face challenges with the handling and management of small arms and light weapons. We have challenges with regards to our borders, which still remain porous. We have challenges on insecurity being pushed by different criminal elements across our countries. And there's also a lot of trade on small arms and light weapons. So what we expect from these engagements throughout the week is to be able to look at how to tighten the operations and the management of these small and light weapons. We expect